Wadhi e lipot malit e gwenge mag Nyamira en ni chenro mar golo e bur japuonjre moro ma jahigni 20 mong'ere kaka Faith Kemunto notimore kaunti ma Nyamira e kinde ma obila pod odinone achich maduong' e wach mar nek mare. Achichno mong'ere kaka Gideon Makori ne en jahera nyakono kendo wachore ni ne onege ma ochwe oiko ringre. Lydia Okeyo miyowa lero. E gweng' ma Maosi, kaunti ma Nyamira, jabero mar sirikal Richard Njoroge notelo ne kweth mare golo bur ringre Faith Kemunto mane onege yo magalagala gi jaherane mane ochwe moiko ringre. Familia mar Faith koro ywago ratiro ne nyargi ka girito duoko mar bero maidhi timne. Ingawaje kwa sasa hatuwezi kutibidhisha kwamba yeye ni Faith. Wametuarifisha kwamba wametuarifu kwamba lazima uchunguzi wa DNA ufanywe na kisha wafanye kitu inaitwa postmortem ambayo sisi tunangoja ifanywe. Lakini ukweli ni kwamba kupitia kwa ule ujumbe sisi tunaamini kwamba ni Faith wetu ambaye tumekuwa tukimtafuta. Wachore ni Faith mane en japuonjre mar mbalariany ne onegi gi jaherane mane ochwe oro ote ne anyuonde ewi nek mare bang' iko ringre. Kwa hivyo sasa ni kama tumepata relief kidogo kwa sababu huyu mtoto sasa mwili umechukuliwa. Sasa tutangojea lile litafuata baadaye tujue kama ni yeye ama ni mwingine. Ruoth magweng' no yango ne achijno mong'ere kaka Gideon Makori ma jahigni 22 osendhi gi obila kendo geng'ne tesendo bila. Tunahimiza familia kwamba waweze kuwa wavumilivu ili serikali ikiendelea kufanya uchunguzi zaidi kuweza kujua kana kwamba huyu kijana halikuwa peke yake ama halikuwa na genge ambalo genge lingine. Ringre nyano osetere kar kano ringre mar joma otho ma Nyamira kama igen timie bero mare tich abich. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi tok lipot ma Lydia Okeyo.